Shiva, the creator, and all his life has been like he is the person who's been in the cremation place. That is what he does, and that is how he is. I come in the morning to do the prayers and all that. Weng'o mar ringre jalno endo mosenindo kata gino endo ma iluongo kod dho wagunda ni cremation en achiel kuom yorego eko ma ikowo godo e kar yweyo jalno endo moseweyo piny kitiyo kod yono mar weng'o. Wang'o ringre en gino endo ma oher time pinje kaka India kod Nepal. Ka iwang'i e yorno ero mar nyadala kata tradition. Chenrono ero mane ochakore e higa mar 19th century kama ne weng'o ne oyangi e pinje moko e piny mangima. Olimo Hindu Crematorium Center kaendi en kar kowo ringre joma osenindo e kargi mar yweyo e yorno ero mar weng'o. My name is Harish Patel. I do volunteering job here at the cremation place. As you see the vehicle which is there, that is where the body comes. From there, we remove it, we put it on this table for the last prayers with the family members and those who have to pay the last visit. From there, either we bring it on this side, as you see. This is our place where we do natural. That one is the furnace. As we are here, you can see there is already a body which is already there with a coffin. After the family members have done the needful that has to be done, it will be put in the furnace. Bende ng'eyo ni ka owang' ringre dhano to gino endo ma odong' en mana buru maromo kilo 2.4. Manyiso ni kata ibed mana kod kilo maromo 200 to buru mari biro mana wuok maromo kod kilo no ero mane iyudo chieng' mane onyuoli. The remaining of the bun of ash for somebody who passed away, and we cremated him yesterday. The remaining that comes out from the body is all bones, nothing else. Like that is the weight that we normally give. The rest you can see, the way people say that itunaribu kuni nini, it is nothing like that. This is the amount of wood that we use. I'm telling them, just request them to prepare for you a bed. Then you guys can see how it is and everything. Nitiere yore adek mag wang'o ringre kata cremation. Ka nitiere kama iweng'e mana kod yien kende, nitiere kama iweng'e ka itiyo kod gas, kod nitiere kama iweng'e ka itiyo kod mono ero mar diesel. In a coffin is like a wooden bed. That is the one that we use to put the body on the top, and then we cover it again with the wood. Then we use ghee, simsim, mainly to make the body burn faster. That's the new machine. This is the furnace. Now where we'll be putting the bodies with coffin or without coffin or any kind of stuff that has to be done. That hole removes the air. Inapita itoe iende juu. Like you see that hole, inatoanga hiyo moshi ndio iende juu. Nitakuonesha vile sasa hivi mwili ingine inachomwa, utaona moshi ikitoka juu. Ndio hiyo unaona hiyo mali imewekwa. Sasa itakuja ama hapa inakuja ndio inaangukia kutoka juu ndio inachoma mwili sasa. We have not tried at the moment, so I cannot tell you. The other one I know it takes maximum 3 hours. Sama wacho ni buru do kuom buru, nyiso ni ng'ato owang'e to nego bed ni ok kaw buche kan, kech buche kan neno ka gichak gikaw gikano. Onego bed nodok e buru. To lo kiwe kuom lo en buru mochokore ema keto lo. Koro kwach ni lo do kuom lo, buru do kuom buru, en buru ema loso lo. To dhano no wuok kuom lo. Koro ok en buru kaka ji okawe, kech buru nyalo bedo, buru nigi meanings mang'eny, kata wan gi buru mang'eny. Wan gi buch kendo kaka ne wachno. Buch kendo wuok kuom yien. Koro ko wach ni buru do kuom buru, nyiso ni nitie origin mowuoke. Ko wach yien do kuom yien. Kech en yien. Koro ka dhano no chwe, buru cha ema nokelo lo. Buru kochokore mang'eny tiluonge ni lo. Koro ko wach ni lo do kuom lo, buru do kuom buru,
to en dhano manochwe kowuok kuom locha madoke. Onge kaka inyalo neno signboard mang'isi ni macha Oyugis, tichako chung' e dho signboard, kipingri gi signboard. Ikuming'isa no ok en Oyugis. Jomoneni nyalo wacho ni nyaka bed ni gi problem moro e obwongo. Wabende ok wanyal chung' to wachako pingo muma kwakelo pachwa kama muma no nitie. Wan gimoro amora mwatimo nyaka yudi e muma. Magima ok ondiki e muma dok tindwa kaka jokristo to biro luwore gi kaka ng'ato winjo muma. To nitie wan gi gimiluongo ni common doctrines ma kidhi e kanisa ni oyie kamano nikech gin e muma. Kaka koro kariko ka wan wachako nene machiegni pok nyaka nwanene anto be pok aneno kami wang'ogie jomosedhi to nitie kata kaka idwa somo muma gi kaka noyale kia 7 years hawachomi kila ndio hii watoto unaona yote hii. This has taken about, I think I've been doing volunteering myself for last 18 years. Like as you see, for 18 years wakati mimi nilikuja ilikuwa imefika mali ile mtu iko, and then after that this is for the 18 years I think. Yeah, tulianzia huko and all that. We don't have very many baby. Nyakora Mogi bendi ng'eyo ni nyathi mathis mapok ochopo higni 7 ok nyalo wang'. Koro kaendi oketi kaendi luongo ni baby cremation. Kaendi emike nyithindo mathiso ma otho ka ekonyuolgi kata kapok ochopo higni go eko maromo 7 to ni mar ok nyal wangi kama iwang'e jogo eko mosekalo higni 7 kadhi mbele. To wang' ne lernwa gino endo momiyo nyithindo mathindo olosnegi kar hiko ok nyal wangi kama iwang'e jok madongo. They are born hawakwangi na ile afya ama ile mafupa until the age of 7, the majority. And traditionally they don't allow it, number one. Number two, I think 1 or 2 bodies which we cremated, lakini hiyo kitu haikwangi kama mtu ile mkubwa above ule ako na afya ikue na kama inachomeka sawa sawa, inatoanga maji zaidi na alafu inatoa harufu nyingine baya na inashinanga hapo for about 3-4 months even. Joseph nong'iewo nanga kendo kane osegolo ringre Yesu e msalaba noboye gi nangano mokete e bur mane osekuny ariwa e kor lwanda. Eka nong'ielo kidi maduong' molorogo jobur. Joseph manenie piny Misri ne oiki ebe wad sanduku mineno no. Sanduku mineno oiko goge owuokie muma masomono. Joseph noketie sanduku mowir ringre gi kore kodhi oike. Makisomo mang'eny tipuonjo kaka montimo wacho ni chieng' makoro dok muwuok kae kodhi e piny Kanaan ugol ringre ni e lowo kik uweya ka. Mane jogo timo kamano muting'o ringre ne sama ne Musa golo ji kadhi e piny Kanaan. Ringre Joseph choke Joseph be noting' kodhi matine dine wang' onge gima dinoting'. Joma joyalo ka iko tiwinjo ka giwacho ni wapogre ringruok chunyi to wan gi machiel. Koro chunyi ne juogi gibende giwacho ga wapogre mani ringruok chunyi to en gi machiel. Koro chunyi ne juogi koro kitany kwara moga juang' kipenjo gi ni tich mach en ang'o tibiro winjo kaka kwano te to onge ng'ama wacho ni wang'a kode kanyo winjo ni watedo kode inyalo oye ka piny ng'ich. Koro ikitwa gi timwa gimoro amora miwinjo ka dendi korwako koro gini ni chiemo. Nyakora Mogi ne wagoyo mbaka kod Okinja Makambo jaote juogi kama ne apenje kaka juogi loso ewi wach mar wang'o ringre. Ni moko mawinjo ni kata ogwal inyalo cham. Koro kidhi hotel tido ka opuko ni kanyo ogwale ni kanyo ati in kutokni tineno ka ok mori to ng'ama chielo tineno ko wacho wawe kata ma. To ka juogi gin jogo eko mosetho ma ochiero duogo loso kod oganda to debedi ni ka oweng' to kata juogi dekoro onge. To Nyakwara Mogi kong'e ni juogi ema. Juogi gin chunje mege jowa manotho to chako chier kendo mondo gidag kod ji. Koro kochier inyalo chier kuom nyathi matin. Koro sama winjo ka nyathino ywak tiwacho ni dwani mondo chake ai chake ng'acha
Koro joma ni chako giyudo kichake ng'ama ber ok chake ng'ama rach, mondo kaka winja pimoni ni ringruok chal mtoki juogi mowuothogo. Masani kidwa dhi neno nyaminu tiwinjo kowachoni kaka wan joma osedhi gi juogi mabor, iwinjo ka wachoni kendo gidhi bet ok owuok kende, ging'eny, iwinjo kowachoni onego adhi anea ok nyamera, iwinjo kowachoni koro wuok. Koro kaka otiyo gi ringruok chal kaka ng'ato tiyo gi mtoke, ibo winjo kowachona denda ni kawinj kaber onego adhi e osiptal. Ng'ama riembo mtoka bi winjo kowacho ni mtoka ni kane kober onego tere mondo dangane. Ne ayudo thuolo mar loso kod oganda Jokristo kama ne adwaro ng'eyo gino endo ma Biblos wacho kuom kowo ringre jalno endo ma Nyasaye osekawo chunye. Yesu sama nogure to niwe kanyo chik jodu ne wacho ni chik joma nogure go. Ne wacho ni ng'ama kamane ng'ame we kanyo winye machamo manya ka chieng' moro to. But Joseph no choko chir modhi kwa ringre Yesu mondo dhi oyiki. No kwayo ringre mondo dhi oyiki. Ok no kwayo mondo dhi owang'. No kwayo mondo dhi oyiki. To kisomo muma Joseph kod Nikodemo, muma wacho ni gin jopuonjre Yesu maling'ling'. Matin ne gin Jokristo. To kinde chadi Daudi ne duong' ma ok noyienegi mondo gilando Kristo cha ka giyangre. Sama ne gikawo ringre Yesu ne gidhi gima giyiko. Kisomo muma to wacho ni Yesu nochier koa e piny jomotho, koa e liel. Nochier koa e liel nikech kata mon ka nodhi ong'iyo mana liel kama noyike moyudo ka liel onge ng'ato. Mano timwa kaka Jokristo ni ng'ato kotho titimo nade? Ti iko. Ema koro mano kele pinyo moro ni ati manyiso ni ati dine kawo ringre Ruoth Yesu ma wang' dine okochier. Dine kawo ringre Yesu ma wang' gima dochier cha ok en. Ng'ato chier gi ringre ne mothoe. Sama wachier ok wachier spiritually. Kata insani ketho to wawacho ni ng'ani ochier. Mani thogo cha emo chako yudo ngima kendo koro ngima. Yesu kochier to kama nokete ne ok oyudi noyudo na nanga. Manyiso ni ringre ne manothogo cha ema noduogo bedo mangima. Koro chier en ni ringre ni motho cha duogo bedo mangima. Lazaro ma Bethania kotho oike mamuwacho maler ne liete nitie. Manyimine ne ke okawo Yesu motere liende. Lazaro ne ng'amo war. Lazaro ne osiepe Yesu, ok ne nyabedo osiepe Yesu ki japiny. Nyimine ne kabe ne gin joma owar. Machiel kuomgi Mariam nya Magdala. Sama ne gi Yesu chopo dalano ne gikawo Yesu ma gitere liel kama wadgi noyikie. Ma kanyi ma Yesu time hono ma Lazaro wuokie liel. Yesu konigi ni goluru kite mono yike mano ume lietego. Mugol nyaka logo te. Aito ka jogo setimo kuri ka Yesu nungo Lazaro ma Lazaro wuok oko. Matine ni Lazaro noyiki. Koro wan kaka Jokristo wa iko jomotho. Gi kanyo no mane Anania